Kay graduation mar nyathi dos ajati bani rorare ku tinde an adaka kadwaro yawa madenda udhi obedo maduong' moingo dosina simduive basi mimi kama mlikopa na kama mfanye vitu kama wacha nipige zidori hapa na pesa yangu kidogo. Sidi nakwambia nitaka hapo labda ndio nakwambia uzirelax tebonga yako mani video kama ile picha kinene ya teach matiyo tebonga maliwo ko machogri yo kuneni nangani zukamu tu babeko bil tukule sola kide tomato idunga na mani dunga hizi ni sore na mumiza ni sana aji kladi kamae you say please improve on your presentation. Hey bwana Matosonga bwana katakana no medi msara wa 50 bob bwana maeka kidwa chako rwa kori ansan donga by the way winyo sani kichuli tao bwana input miga 6 podi mi asosita bwana anjogo bwana jogo mi asosita bwana winyo nangisi gima ni nyalo timo to kiwinji ineno kanyo nyalo kata chako pidhe gwendi moko ansan nyaka girombe kadosi na dosi na singisa kadwa nyiew rombo kanyonyo waket kanya an girombe de koro rombo pidho rombo kadosi Evo, to in my Indian no daki pidho dia. Tapenji weane mondi. Emo micho nidwa kurika jo dial men. Ipani jiki yani ma koguti dosi ni. Emo midwa kugik musicha kuti. Imi kidwa wete but bwana maturini bwana nye medai. Apenji unyu angiumia okadwa gini mumia duko bwana gini malong dosi ni tudungeni manicho wacho no obromia long ni akawa long ni chon en mano wacho ni walo kusika nongisa ni ya unyulo longa ni ber na makachieng moromo no ti tabiro migo nikech tiji maber. So I don't want to wait for that long time. I take the long tadir wakenade kich manuka dosi bwana gini kido ke top ne bwana bisedwa ko gimoro mok mari mudugu bidu mari mangacho dugo wacho ni yawa gini chal ki mara batoken mara otherwise amimea so to nyal mano weri go ko kidwa te kawa ni weri go ne duok weri go ni bwana mano pesa mok nyal makatek timia gina dogo bwana mano dangi ket ni dwa nyiew gimoro nango adogi gino miya ni nyakwanyo sani bana binge ka kuchumi tek akwanyo nyocha dong na kwanyo 500 maluongi mom chieng manwa madho soda gini cha dong na cha kwanyo 500 maga tango bwana an by the way nyaka nile chako ko bandana change kinga maber we ineno gimi ani miya promotion pile gimi neno kipenja ganango miya dak maber anti okamul ga kitozi okamul bwana bat joka sani ko mi tich mang'eny na wijo ni bwana ni ine mitero nyaka chido si gym kendo marite mutieki ka chido si chamo chuma don wadhi ga nyaka kode wajoga ga kode iriamba kadosi na chingmo wadhi ga hero manyo wewe wa drive all the way to Ahero chimba to munyocha winyo ni dosi ni luonga ni an ni no mera kijana makalo manyadundu mawuoyo mang'eny no ni ane muluonga kamana duga ba nadwa jam kode ta winjo gima noluonga ne maduoga cool down awinjo nini dwa maki dwa teri ka police ni manyo witness natima do nyocha winjo ni ikon dosi ni no ori gweno ti welo nitie dala welo moko yino limo ka dosi ni kanyo to ori gweno abijo ni duogo gi gweno mako tedi to soup ni wuok rateng macha to ngama no timo gino tiluongo no twele okena twele no timo to kana dhara dogo twele gi to twele ngisa ni ani en gi gweno mouso 200 be oko gweno twele to kulungu ni gweri ni an gi gweri oya nini mani gweno ni sombili to kana mieda to komia gichacha to ana tero twatendo no selo nyemo wange chu. What do you mean? Kata madhe iwe ni nofwenyo chidosi newe nofwenyo samutedo cha ingino samichiela cha okifwenyo kono ka olo pito neno ka supo lokore marate
To ngini no se to kone chwore fry mochamo. Dosi ni garaka ni eno to the center neno Odugo boy. mako chien. Kwani winji kaka jo Arsenal yuak bwana malago laga pijo ni kai ya Chelsea sani. Plot mapenja ni gimora mai ni ko mabere miyo jo Arsenal. Mana ni Chelsea kore kolo gonde ariyo nyaka ni ligi chakre. Mage tango mai anyu Chelsea the blue once in a blue the blues ni. Bingi kanyo ne bingi koko manyo ne gore mani biro kerengo ni weni piny kethorecha. Ni jo Chelsea no lo gonde ariyo dakika mar 20. Iri ambo. Okawuon. To seche go Arsenal ne pod ni zero. Ato kanega mipira tana winjo mana ka jok moko gombaka. Ana wiyo mania. Wore. Kada Arsenal odhi ochulo. Omera kama jo Chelsea go embaka. Bisi winjo kama jo mipira go embaka, jo pak mpira. Inyalo we ni dhano manigi pesa maligi. Ne wanyewe 2 million. Waduogo wadagi. Kene maja. Ninga makoro kadwari team cha. Hazard. Transfer window lori. Magi dirisi ni mage milora ma jogi nigi teko. Ni onana cha ema. Tode mabati. Iwinjo niya. Onana cha ema kadwari team cha. Madhe bwana ingi credo. Enangos. Adwa gocho ni nani? Bwana by the way, what's going on kindugi Cynthia bwana? Ma Cynthia ndiku gik moko e Facebook bwana moko to status. Cynthia man. Cynthia sorry ni bwana Cynthia man. Yakono kana singisi kadwa mbaka ne. Kwani alidu? Anji dosi na singisani bro me nyathi wadi gimoro nyathi kich. Mutegno. Kicho sene no kan be an potential. Client. Dengan nangis na wundo gina dage dawa. Gikiaga nyanga. Jonge mumi ani dwa mia lo. Ulimzo ulikona izina zo. Kado zina no singisa. Ukichukude cha nano kagima wude cha. Udichola loko. Kono kana get dalkaja. Bwana ro kibinyalo. What do you mean? Bwana kibinyalo. Kini sepanya kawantinde wa mudhunya kapini. Okay, andosi ambe dosi nabe masani okasa maliji ni mona atem lwakara maberbere. Ni tinyiri moko dwa biro leme kanyo ko nyithinya men gimoro kanyo hero. Ni nyiri go sik penje gae ni ngama uketo dala kama ler melichi kama no hero ngama du mamet kama no marwakara maler kama no hero makata ko biro kagomba ka gusiepe ne. Turwako bandana ngomo miyo ngano ler kama no nito jogo ngise ni ane mano no nyulo. Nitokori ni an gi kuida ta onge. Mendo sinodhi organize na kende dikela nyiri areyo. Achiel muindi achiel Makladi gini udo kanya. Makladi manito no na Bangladesh. No chido sinaenga boss lady uso leuni botek. Koro penji kusune joma yiero ga lewni tok chul gicho nyulo puku chuli msara. Jomaga ma yiero wako dikama yudo pesa kanya. To chul. Dong last time nangisi ni mondo ibi wakau lewni tita. Mani tere window shopping. Dong chido sinanyote no yao no mucho bel. Chido sinaenga ja botek no mucho bel. Umena kup mucho ni pep ko yelo ni to ko yudo mana lep karate lelo. Manangisi ni bikau uniform wabiro ko to yeto. To keni yapo anansani dosi lo singisa kika wuotho gotieno ane wuye dala ka iriamba the miss a lot malich manade no ni okidhi chako wuotho ko daka jo seket na TV ansani an mera go screen e ot gotieno no be matut masore mani area kani free koro daytime majio deche ute jine wax gotieno no emiyudo ka koro dosi bedwani mondo bed free e ode gi chiege koro wagore simu gi mazore go to mangisi ni nyiri manangisi ni tiyo e ute mapenyi ka maketo kati pi mane gamba kato kuwinji koro ansani nyiri nayo idai gani okiser ga nyiri matiyo okiser med to ito in med meli man med waka adwa ngisi gi more wi mele migombo ga ayude nyoro ayudo mele kamba ire live kanye rooftop koti mango konyemo milinye muka onge konya gisimbi na inflation na namba nado wuyo ko design live and direct kana gizi ni nyathino chamo jaba to kiwinji nade no nyaga kumo ng'uthe donga timo me phone na you get angos what do you mean
chidosi ba. Ya, makita no ya. Chidosi na mano kwaya ni dima ku video gym. Ya wa. Oh, bwana mali. Kwa ni manga ki videos ko. Bwana chidosi ni to ero karwa. Na ori ni pichi ni. Kuru ngatu. Au ni pichi mage. Pichi ni chidosi na. Mago gym. Chidosi na matin kusuma duong. Kwa vile maduong di wuotho kade mani cha winjo ko ngisi. Ni cha winjo ni dwari embi donge manyangisi ni dwari embi tich. Kadosi na chinguru penja ni ani. Ibangeru wecho maber na ngeru atielo. Tawe ni mare. Kura akonya kaka dosi na bana ngama bendi neno. Dongene mo wakata dak mo baga ko kulisa. Tacho ni ba. Jao de matin cha to cool. Bwana kare manya ko matin no bwana. Bwana nanti numo sama sasa fenta video no dugo yoda managine bana dini beri pupu muani hospital ni fen ward kama maternity kama mone manyuale kito ni duoke nango kusuko ka ni duo kia ningine dede no madam jaka kalo kamaida ungsini sasa to kangeo kare chidosi ni mateno the younger the chidosi lakini to moro mera inga free moro ingi namba ni nanti ko kamera kadang memanyun no ngisa ni acha ni ko kwani onge simu kendo bwana macha dong na nini ko sero akawoga ni duoko de joka to bwana koro danga beri ki simu machulo tingade sama jogo duaro I return back the phone koro gimi pesa misechulo adeke kamala ni tani koro ni gimoro kare mano koro bana pesa mana chulo Machado negi kawa that they took for the nini what we call bwana ni wapi ni gimoro by the ani kaya ani nan ka gidaf jiwati binganga gichuni moro mafri ni yande ni like that day mina nuko ni wacha wajizimu ingene nani gizimbe hata nini gade koro to nani ki pesa di kata sani pocket ni tigoyo pocket mane magoyo kata sani ye ini ni dosi nani ikopa pesa di do nyosho chula msara nyocha to dosi na unisani ya unyulo adwa mi so sita nini to adwa ni ola 3 so takone ni ya au li 3 so ai rataka nyone dosi na ndawa pake ito wira atwa to bani to ko itiyo ne pinja dosi nani kikopa bwana anagon dosi na imano udhi uwe ko dongisa no nyulo bani ngama very expensive bwana kwa adwa ni bedo say older man begi gati you dala kanyo emo mina da sana jikladi na jikladi no monade I don't jikladi for free ajikladi kamano kan kalengana ge what is on my mwanduga isungurika ni share holder market kayo mabichim kado ay magise holder market mane chamo mitale kado sina mane duanya rek mitale ching mane Galema wingi ching last week mane mama ngamane uso sende mane video mama mane uso sende gikiji ni gitamos mon mawutho ge bang donc no biro no biro upload dosini ma winjo ne giyoge kata pesa magenye wik moko ane mluonga dosina uwon ok dosini ne gombaka gi dosina chidosi ni maduong inapima kakora mbaka tugiluonga mola nyaka 350 mane mana nyewe kijike da sani kijike ni miche mugodo ka dosika mine ani masani akoni ani masani ora nyaka supermarket wijo ga winya ni bido chimu mayo bido chimu go jike ko gira na meka ok nyalre dosina otrust nyaka gi card ne mar bank ani mura go magedi me card ani madhi timo shopping ne ngani magedi me card ko sin card minyalo mien mana red card toka hapo kaching mana winjo kiriembi nimbi dai ni madho ni ndwadhi madho sorts kama joma dongo madho sorts e party bani ngeno kichaki to itu ni je teach okichaki worth ko kar mi di bedi kuchi bedi kama wa madho kek double black wowo ka kiwono ni kasurinya ni be mel ni golo dance style magita big bana ne weli koda bana ibaro wiya abiro mona pimi ni back sente ayin biro kani dua chako don record bana kama ni usiep to bana wawe gimang'eyo ng'ama kwalo gi lep jatende tibiro mana joko but so the same for that gikwalo lewni chiri yero lewni to kichul an
Ane manicha awundra kari ora do di super aero. Kunde mamine use njugu gimichele. Dogini mili yoga lweti tijuko njugu. Supano nyicho wa. Kwa kala. Wewe kama lupodi. By the way, mama manyeche ni ero ga njuke kwa kala chabwari. Ni sama mosi to hito lweti niego ni juko njugu. Ni mathenango ili nade ilala manade ni mudusi ni dusi na wacho na musito wacho ni we lal kamano bani ngini gima Makotomba kamano bwana no ora dia kona launi pasowada para matini makoma munune aole ole de uru kapesa the wall kucho the go mudusi ni media pi mimi mori Nyakanyisi ana beto dak ndalote asika dak ndalote makati yoge